Analonye wechego mag thiedho tuochego ma chando paro mar dhano kata dangni mag paro. Specifically kanyalo wacho ni specialize addiction treatment kod mental health disorders. Manyiso ni tuoche ma jok matiyo gi yedhe mamero ji machando tuoche mikelo gi tiyo marach gi yedhe mamero ji kod gigo tuoche machando paro mar dhano. Iyudo ka ng'ato inyalo wacho ni ng'ato janeko kata ng'ato lokre maraura mage tuoche mwadilgo kendo mwathiedho. To bende ana personal trainer kiwanja mar fitness kai be watimoga fitness under psychology nitie mwaluonga ni sports psychology. Koro mano be na specialization mantie mang'eni ka wuono mwadwa wuoye mang'eny. Okay, so Dr. Levi nitie tudruok mane e kinda weche mag dangni mag paro kata tuoche mag dangni mag paro kachiel kod orako kata rieyo del. Nikech kine ibed trainer kata ka ibed jagono matimo fitness to in laktar molonye weche mag obuongo kachiel kod dangni mag paro. Tudruok mane mantiere ariyo gi koso ge tudruok moro amora? Tudruok nitie mang'eny. Nitie gigo mwaluongo ga gi dho ngere ni mental health benefits of physical fitness. Manyiso ni ber ma orako kata timo gik moro riwore gi fitness gi kelo e paro mar dhano. Mokwongo nitiere hormone moro ma kasam itimo ga fitness cha to dendi gologa hormone mwaluongo ni endorphins, luongo ga ni neurotransmitters, luongo ni endorphins. Endorphins go gin ga waluongo gi ni feel pleasure hormone gi dho ngere. Manyiso ni sama dendi ogolo gi tiwinjo ka imor, iwinjo ka il. Apa ni antere kod gisan kecha unja kamoro. Iwinjo kimora mora. Koso in holiday. To hormones go ng'enyne igolo gi sama watimo gigo ma wamor gi timo. Achiel kuom gigo ma inyalo winjo kimor gi timo en orako. Kata inyalo yudo ka in ng'at mohero riembo apiko. So sama riembo apiko chande dendi golo endorphins to king'eyo. Nitie jogo mohero go abal. Joma en kamoro amora monene pi to dwani mondo lutre donge sama timo ga abal chande dende golo ga hormone maluongo ni endorphin. To endorphin no nigi berne wi dhano kata obwongo mar dhano ng'eny saidi. Nikech iyudo ka gigo kaka stress. Sama in gi stress tang'eni maybe ka wabro ng'iyo koro ber ma orako kele ngima dhano to wabro sisitiza matin. Erokamano ahinya. Koro kawuono wachni mondo mang'e weche mag orako kata fitness into the new year ka wadonjo e higa manyien. Seche mochni mondo mi ng'ato otim orako ahinya idire ma koro wantiere ni chutho ang'o mitemo nyisonwa? Ang'o mitemo nyisowa? Gima temo wacho ni dend dhano moko. Delo moko. To orako en gima onego bed ni ok watime kata ni koro ka wan e end Maria kata marango lakini ber kwatime sa duto. Nikech ber ma gino kele dend dhano sa asaya mwatime ng'eny sana. To ang'eni wanyalo chako ng'iyo ber maybe achiel ariyo kuom ber gi eki. Anyalo mana wacho dhano sama koro wan e holiday. Dhano dhi chamo gik mang'eny. Dhano dhi kelo gik mang'eny e dendgi. To gigi yo achiel ma wanyalo gologo gigi e dendwa e yo maber kata ma dendwa ok ohinyore kalure gi gigo mwadhi chamo e Christmas ka time mar sikuku kaini en yo orako. Sama watimo orako to wa excrete gi dho ngere. Wagolo gik chakula mang'eny mwakete fat mang'eny mwaketo go nikech ang'eni ji dhano dwa yang'o dhok to dwa yang'o diek to ji dwa chiemo donge. Koro iye kanyo dhano dwa yweyo lakini e wi yweyo wano ntiere gik ma wanyalo kele dendwa mok beyo nikech lifestyle makoro kata chan mar ngima makoro wadwa dake e kor December kai. Kopogore kod golo samoro mo mang'eny, chumbi mang'eny, sukari mang'eny, kopogore kod golo gik ma wachamo e dendwa e yore mag ngima nikech e chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Tiere kaka onego bed ni ngima wabedo, nitiere kaka onego bed ni adundo wa gwecho, nitiere kaka onego bed ni fuoni mag dendwa tiyo e yore mopogore opogore. Weche mag orako bende nitiere kaka konyo fuoni mopogore opogore mag del wadendo kacha ni organs kata del owuon kopogore kod golo uchafu. Nikech ang'eyo ni golo uchafu ni bende konyo del. Orako konyo sana kendo kama iwacho ni organs kata fuondni mag del. Fuondni mag del. Mokwongo nitiere kalure gi orako mitimo. Nitie kaka wanyalo specialize orako no mondo wawache ni koro otarget adundo mari. Adundo cha en dho chuny donge. Dho chuny mar dhano. Sambitimo orako itiego dho chunyi kendo remo ringo mayot kaka dwarore e dendi. Manyiso ni
waluongo ga ni cardiac muscles. Muscle moko ma umako dho chunyi kande magolo remo to gi matero remo e yego. Itiego gi. Gibende gitimo ne zoezi. To nitie zoezi ma iluongo ga ni cardiovascular exercises. Ma sama ng'ato timo to tiego dho chuny ng'ato. Dho chuny no sami se tiege nitiere gik mang'eny ma isekonyo e dendi kanyo. Mokwongo remo maringe dendi no nitie kako konyi blood pressure mari no samoringo maber nikech samitimo gik magorako gi tiyudo ka blood pressure mari en stable. Manyiso ni samitimo gazoezi cha to blood pressure dhi matek luongo ni high blood pressure. Sama kori timo gino maluongo ni cool down ma wabro wuoye matin tiyudo ka blood pressure mari duogo mapiny. Kori temo ga mano blood pressure malo gi mapiny bedo regulated samitimo orako ni tiego ga muscles mag roho kata mag dho chuny mag adundo to mano kelo konyruok mang'eny e ngima mar dhano. Nitie kaka wabro ng'iyo kata kaka remo no koseringe dendi kuonde moko mobro ringe kata weche mag organs moko mag wawach nango sama ng'ato nie gi jaode kata gi minode gitimo weche mag minot gi wuonot. Iyudo kaka nitie kaka gino konyo dend dhano, duong' mar dhano, both kuom ng'ano mamiyo to kod ng'ano mang'owa madichuo. Koro achana amul kanyo kapok wadendo. Nekeni amul kanyo matin nyalo mulo daktari. Anyalo mulo donge. Koro gino mawacho ga ni awacho ni tugo mar minot gi wuonot sama gine ot kacha chande. Nitie en ga function mar remo. Sama remo igo maber kadhi e duong' mari to duong' ni no anyalo wacho ni chiek. Donge wacho ga no chiek. Eyo moro makare. Blood flow kose dhi kacha chande mobet iyudo kinyalo sustain erection mari no ero kata chiek mar duong'ni eyo seche malach maber to bende ok odhi lwar piyo nikech kata exercise no bende nitie exercise moko makawatimo kata orako moko makawatimo to gidhi gi strengthen giketo gitiego muscles moko mag duong' mar ng'at madichuo. Kendo iyudo ka nitie tuono maluongo ga ni erectile dysfunction. Magigo kaka magorako gi. Iyudo ka nyalo tieko nikech blood flow mari timre nade. Remo ringo maber e dendi. Koro iyudo ka nitie tuoche ng'ato biro ni to daktari tinde an gi tuo makama tipenje ni to mera exercise ni timo mogik karang'o ok ong'eyo ang'o michamo ok ong'eyo ineno nikech kame wawache chiemo cha nitie gigo mwachamo mane gi mo mang'eny ma mogo kok wagolo gi e dendwa to gidhi to gideposit gidhi enjore fuondni mopogre opogre. Sama mono osedhi enjore fuondni mopogre opogre nikech remo ting'eni ringo ga gigo maluongo ni vein gi atari. Atari kanyo en gimo machalo pipe mar pi ka pi matek waluongo ni pi matek donge kokale seche mang'eny donge neno ko odinore. Koro gino mogo bende dhi ga to donje arteries kacha gi veins kacha to gidhi gidino veins go. Koro gitamo kata remo no mondo ring ga maber kowuok ya adundo mari kadhi kanye ichako wach ni in gi high blood pressure nikech remo temo matek mondo ringi to ok nyal timre nade ok nyal ringo maber. Koro sama watimo exercise to waban fats go waluonga ni waban gi. Sama waban fats go to chal ka gima waluoko ga pipe cha makoro kare mo akucha to ringa to yudo ga kare ng'opong kacha to koro ji temo mora nikech gik moko timre maber. Ero kabana imi wara nyisi mar adundo kapo nono ni adundo ni ntiere kod chandruok kaka adundo ni nyalo bedo tegno kata adundo ni nyalo timo maber kapo nono ni timo orako imulo no kacha weche mag hormones ma bende nyalo bedo makare seche ma ng'ato timo orako mar dede ka timulo no kacha bende korka joma mine kata ka achiel kod joma chuo bende imulo no kacha seche ma gitimo orako. Daher mondo mwangi bende fuoni mopogore opogore nikech ng'eni del nitiere kod fuoni mopogore opogore. Inyalo bedo kod kaka tielo en fuoni donge bede ng'ato mago gin fuoni mulna mana matin ber mar orako kod fuoni mag dela aina go. Koro mokwongo abro chako gi wawach kaka dier ng'e ng'ato kata dier ng'e ng'ato wawach ni formation mar dend dhano formation mar dend dhano wawach kata ni appearance ma ng'ato bet godo samo timo orako iyudo ka obet gi body appearance ma miye self esteem mare dhi timre nade owinjo ka dende ber ineno en appealing to kata ngineno iyudo ka mano en gino achiel fuondi achiel ma sama watimo gik mag orako gito waloso dendwa manyiso ni wachalo ng'ama gero ot moro maber mar matofali ma ka ng'ato neno to wacho ni to od ng'ane ne chaon disre manade ya donge. Mar ariyo
kidhi e gimoro kaka paro mar dhano. Obwongo mar dhano bende ng'eni en fuonni mar nini kae. Sama watimo ga zoezi ni asewacho ni nitie neurotransmitter moro migolo e dendwa kacho mwaluongo ga ni endorphin. Paro mari kata obwongo mari bende sama itimo ga weche mag orako gi eki be itiego paro no, kendo nitie chemicals magole pachi kacha manyalo boost gigo kaka memory mari. Iyudo ka iyudo ka wi kwanyo gik moko machap chap kata ka in nyathi sikul iyudo ka masomo mari nyalo bedo moikre matin mopogre gi jok mamoko. Kendo muscle nigi bende ok giol mapiyo piyo. Kata ka nitie tich moro midwa tiyo kacha chande tiyudo ka ok iol piyo mopogre gi ng'ano ma en obeta beta maonge ga gimoro motimo ma orie ka physical fitness koni. Koro fuonni wago to konyre maber, kata mana flexibility. Iyudo ka in flexible ma okimoko, ineno dendi ok omoko, manyiso ni iwinjo ka in free, dendi ogonyore, to dendi bende iyudo ka dendi yot. Koro aeto muscle be increase ga kalure gi orako mitimo. Inyalo duoko dendi kapo ni ng'atno ma nigi del ma overweight donge ma nigi ratil mang'eny mar del, iyudo ka sama itimo gik mag orako gi to mano inyalo duogo kaka wacho ni iban fat ka. Iyudo ka dendi inyalo wuok e obesity kata overweight chande, iduogo mibed gi BMI moro ma kopim tinyisi ni in sawa. To kendo ka in ng'atno ma nigi underweight bende nitiere orako mimiyi manyalo mi imed ang'owa, imed ratil. Koro lure nitie kata an no karom kamae kana chako nathin ga kamae lakini gi training manatimo iyudo ka koro fuonni moko igero dendi neno. Koro mago ber ma wayudo ka sama watimo orako mopogre opogre. Okipimno ni wantiere kod kidienje adi mag orako koso en katika ni ing'eyo orako mitimo to mano romo wantiere kod kidienje adi mag kidienje mag orako nitiere ipogo gi gaderiyo. Mokwongo waluongo ga ni gi dho ngere ni aerobic exercise, moko ka waluongo ga ni anaerobic exercise. Aerobic manyiso ni kaka wacho ni do chuny dhano gin gigo mamiyo ng'ato mokwongo waluongo ni stamina, manyiso ni kata kichako tiyo tich moro tiyudo ka inyalo tiyo tijno kuom sa mang'eny kapok itimri nadi, kapok iol. Mar ariyo bende gitego fuondni mag dhano mag adundo ma iyego eko, manyiso ni oxygen supply mar dendi kata muya molunga ni oxygen mwayueyo cha en ei dendwa ka kendo en gi tije mopogre opogre. Iyudo ka oxygen supply no bet maber. Mago exercises maluongo ga ni aerobic exercises, manyiso ni nyaka iban oxygen mondo kimi energy moro mitimo go zoezi no mondo timre nadi oyudre. Mar ariyo maluongo ni aerobic exercise chamacha kore exercise mwatimo ga mondo wager dendwa kata mondo watim nadi wagol moe dendwa, manyiso ni sama ating'o chuma jok ma kidhi gym tiyudo ka ng'ato ting'o chuma kamae. Exercise machalo kamano waluongo ga nang'owa anaerobic exercise. Mano en exercise mwatimo mondo wayud teko mar del. Ok opogore gi macha wacho ni stamina opogore gi teko, kendo gi dho ngere to nini yot kabisa. Iyudo teko mar dendi, kendo mar ariyo okelo gino maluongo ni muscle growth, manyiso ni muscles mag dendi nyalo timre nadi nyalo dongo. Koro ka in ng'ano madwa timo gigo kaka bodybuilding, winjo ka ni Mr. Strongman kiang'o go, mago watimo kidieny no mwaluongo ni anaerobic ang'owa exercises. To aerobic exercise opogre opogre, gin be gin gi kidienje gi mopogre opogre. Gigo kaka ringo, ng'ato kichiewo achiewo okinyi titimo ang'owa, ichako ringo. Mano itimo form ar exercise no mwaluongo ni anaerobic exercise. Ringo no bopoge diriyo ka nitie kaka kitime to bedo aerobic, to be nitie kaka kitime to bedo anaerobic. Nitie ringo ma ng'ato dhi adhiya ng'ama ringo cross country, owuok ka oringa nyaka town kuchande to duogo. Mano aerobic exercise, manyiso ni stamina mari kata mar ringo no betimore nadi medore. Kawuono kiringo nyaka kiwango moro, kinyi yudo kinyalo medo matin, kendo kinyne yudo kinyalo medo matin. Kendo kiduogo nyake anaerobic exercise ka be wan gi kidienje mopogre opogre kaka bodybuilding no endo. Kidhi e gym sama iting'o ga chuma kata sama itimo ang'o ka in ng'at ma dichuo kata ng'at ma dhako, iyudo ka ng'at ma miyo
iyudo ka nitie benefits ma mano biro godo. Aneno ka wantiere kod picha moro ka a video pogore mag ting'o chuma kachiel kod ng'wech. Kata kamano we waka wiyo ka waduogo to wachake mana gi kamwak. Kamano. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi Penj Laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Ngima ok en yath, kituo ngima ok en chiemo maber kende. Inyiso waka chako Dr. Levi ni bende orako rie del, rie fuoni bende en exercise, bende en yo mar bedo kod ngima maber. Kik isud kata matin. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore. Nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Jalura gayot kapenyo ni tokang na wuok oko to ibro nena ngo. Nyakwara Mugiajwa oganda ya mabo nochako kaka jaywarimba Donja go rimba no matin kanyo waywana. to sani en jaod bura malang'ata. Chieng' tich abich tarik 30 dweni mar 12 saa 1:03 mamidhiambo. Ramogi TV mi sigand Honorable Felix Odiwuor. Wadonjo kanyo en chwero mbuta. Mong'ere kaka jalas kata obwogo owadgi omwanda. Kik bai kata matin. We bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadho cham ngima bwana, kacha nitire nyiri mad noma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitire thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, ang'o machandi bwana, nitire chiemo kila aina, nitire gimora mora, tokelezea bwana, wadho cham ngima. Stress, weri gi stress bwana, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811*282# to get Wachangima. Babi timona mabera ero Yesu, timona mabera pakoga nyingi, timona mabera tingo imalo. Nyikwa Ramogi iluonga ni Jalimbe Evelyn Kefas. Akao thuolo ni mar koyo nu hawi maber e Christmas kendo Nyasaye mondo ritu ka utimo celebration, Ruoth mondo ritu kendo bed gi celebration mar mor mogundho. Amen.
Penj Laktar machiegni kendo mana kaka ne wasenyisi cha ni nitiere yore mopogore opogore minyalo bedo godo kod ngima maber. Dr. Levi nowacho kata ni rieyo del kata orako en achiel kuom gigo maber ka ng'ato timo mondo mi obed kod del maber. Daktari kama nitiere ni adwa ni mondo mwadonje e kidieny nikech kane pok wakaw yueyo ni pimonwa kacha yore mopogore opogore aerobics gi anaerobics nyiso kata ni nitiere moko mang'iyo del, mang'iyo dier ng'ech, mang'iyo adundo kod gik makamago. Kata kamano ponono ni ng'ato kor kadwa chako en beginner. Odwa ni mondo mi ochake wuodhni. En ang'o gini madiher mondo mi nyis jogo mako kadwa chako mamoro pok no chako to gigo mondo mi gichaka rie del gi timo orako mondo mi gimagi obed maber. Mokwongo manya nyisa ni ochaki kose chako to sasa ama poko timo orako nyako tim gino maluongo ni warm up manyiso ni nyako okaribisha dende ni koro wadwa chako timo ang'o wadwa chako timo orako koro kose timo warm up no ayete ko nyalo donje orako wuon monyalo timo no ero seche miwacho ni warm up ma ng'ato karibisha dende rwako dende ne exercise kata orako modwa timo warm up ni itime nang'o ero en kukaribisha tani itime nang'o wawach ni idhi tidwa ni kawuono mondo tim exercise ma duoko kitambi mara mar piny donge itimo warm up ma target muscle kata fuon ni midwaro timo nade midwaro yeyo to bende wanyalo timo maybe demonstration moro matin tu gigo ma ng'ato nyalo timo kaka warm up donge gigo malunga ni wanyalo demonstrate jumping jacks kaka ineno ichikri achika kichung kanyo ero sami timo ga mano manyiso ga ni isechako nyiso dendi ni wadwa timo wadwa timo gini wadwa ga timo gini itime atima kamano aye tinyalo ga chako kata mana kick matin tu pole pole waluongo ga ni elbow to knee inano elbow mari timango goni aye tikik mbele tu kidogo pole mos onge mango matek nikech ko wuok kato koro wabro donje matek mana mos kamano to warm up itimo at least 10 minutes kapok idonje ang'owa yorako dendi ogol luya mo matin kiwinjo ka dendi osechako golo luya matin manyiso ni dendi osetimre nade osebet maliet koro kidonje moro ma nini chato okibuog dendi ni ichaka matek dichiel rach buogo dele nang'o onyalo kelo injury inyalo hinyore muscle mari nikech gimoro amora mwatimo nyaka wa prepare ng'ato kata in kapok oketi kumoro nyaka nyisi ni nyaka itim training mo matin donge koro mano en training dendi kinyiso dendi ni nitie activity moro mwanda timo ka waikre to kitimo mano kendo inyalo yudo ka inyalo pull muscle mari muscle no nyaki condition pole kapok imiye zoezi mang'eny wabumula ne weche mag hinyruok kata hinyruoge ma ng'ato nyalo yudo seche motimo orako wantiere kidieny mar ariyo ng'ato dwa chako oiwacho kata ni chaka iwacho ni seche michako ichako kod warm up no bende itimo kuom dakika mar ariyo kik overtrain manyiso ni kik ine gima timo ayeti wacho ni adwa timo kaka daktari timre nade timo nikech an nitie period mar time mase train godo ma in probably pokichope koro many ng'atno mong'eyo gigo ma kaka onego beni train to bro nyisi ni sani ka in beginner my training monego beni timo kiki train 1 hour nikech ineno ka train 1 hour ineno ng'ato bro bukre to neno sianda ndani beti to neno ka ng'inore to wacho ni abe adwa ni mara mondo ng'inore kaka mare ong'inore chande ineno to koro bet gi pressure mar timango mar training koro pressure mang'eny kiki ng'i denda tiwach ni dendi adwa ni denda obed ka dend ng'ane mago gik ma kik watim sami dhi kacha dhi gi goals magi niwacho ni an ma del mane Nyasaye omiya anyalo gombo ni mondo obed kama lakini mondo mi achop kacha nyaka chak timre nade nyaka chak mos to warm up daktari wadhi okang' mane kise warm up wacho ni daka katin tapar to warm up bende kidhi e gym kama gym nitie chak yudo treadmill the other treadmill kanyo to ring mos for 10 minutes mano romo timo warm up kiwuok kanyo koro inyalo chako target muscles mokuongo wanya wacho ni kawuono wadwa train tielo exercises mag tielo ma wanyalo wacho ni watiyo gi body weight moko chuno ni nyaka wati gi equipment mora gigo kaka lunges ketane tiendi mbele koro watimo mara lunges iketo mana chal ka gimi keto tiendi moro mbele moriwe chien aiti chung kanyo to koro tiendi machien ni emi idiyo ga iye tiduogo malo mos idiyo iye tiduogo malo mago waluongo ni static lunges ni nyalo time ki alternate manyiso ni timo mano tichung tiketo mbele iduoko chien mos iketo mbele sami timo lunges magi waluongo ni quad muscles iwinjo ka gitiegre ma exercise matiego muscles iluongo ni quads machien ka gibi waluongo ni hamstring koro hamstring gibi winjo ga ka itimro nade imiyo gidongo maber koda nyaka magi waluongo ni calf muscles ma iluongo ni ogwalo bas ibet go ogwalo mong'inore maber mokuongo
asebet gi shida moro ma jogo mamiyo ka gibiro timiyo gi exercise to giwacho ni ok adwa timo exercise no nikech ok adwa na bed gi muscle motimre nade ok adwa na bed gi muscles ma chalo mag yawuoyi dend dhano pogre dendi olos mopogre gi de emomiyo in miyo to an dichuo exercise no katime an muscle na nyalo bet kaka chalno lakini in to timo gimoluongo ni toning obro ton maber okibibedo kadi koro kik wabed ni waluoro timo exercise nikech ang'owa exercise mar ariyo manyalo demonstrate en squats mano kapod wan itielo kai ka wacho hamstring awacho quads awacho koro squats gi to gipogre kendo instructor mari bro nyisi ni and squat mitimo no o target muscle mane koro we can demonstrate a squat with her wanyalo nini goblet squat miketo tiendi bedo shoulder length kiseketo shoulder length tiketo mana lweti mbele kanyo tidhi pin straight squat kanyo itiguom just continue koro back mari be nyaka ing'i nikech awa wuoyo ga injuries squat ni kokitime maber inyalo ga interfere gi your spine koro nyaka ine kendo instructor mari ka en ng'at mong'eyo to bro puonji kendo bro nyisi kako nego beni timo squat no variation mare bende nitie mwanyalo timo ma legs apart mano focus ga on the upper part of the hip koro sami iaro seche mo focus no timango upper part of manyiso ni otemo target muscle kodwaga ni mondo ong'inre gi upper part kai odwa ng'ine maber bas yar tiendi donge kisa yaro to adhi piny mos ai to waduog malo mos ai to waduog malo manyiso ni target upper part mano waluongo ni sumo squat moro ma watimo cha iluongo ni goblet squat moro be waluongo ni Bulgarian split squat Bulgarian to kwanyal timo kai nikech nitie nyaka tiendo achiel nyaka wating malo koro kwatimo nyaka bedi kaminyono nyaka bedi kaminyono koro nyalo kata kanyon skin kanyo donge to kwanyal nyono kanyo koro ka in gi kumi kete tiendi tiketo to koro squat go piny mos obende nitie kaka loso hip mag miyo mago gin kidieny mokwongo ma bende keto maino e tielo kato maino kama chelo monego beni keto en kon man wanyalo keto maino e waka ng'ato ywak ni en gi ich ma otimre nade kitambi koro mano wanyalo timo kata kwa chung ok ochuno ni nyaka watimre nade kaka ma watimo ga warm up moro ma watimo ga mar elbow to nicha kori kaka watiendi no kaka no ti squeeze ka magi waluongo ni oblique muscles sami twist ga kae no itaget gino waluongo ni dhano luongo ga nango mafuta moro mang'eny ga kae itemo dio mafuta no mondo timre nade mondo mi obano wuog kanyo koro idiyo kanyo tiduoko piny kendo inyalo diyo makocha iduoko piny ibro mi kaka inyalo time ibro time repetitions adi ibro time gi sets adi titime ndalo adi mondo mi mar ariyo wanyalo timo gino maluongo ni mountain climbers wadhi gi plank koro kwan kanyo ero tiketo mai moluongo ni position mantie ni waluongo ni plank ai ng'iyo mbele tikaso iyi kanyo to koro inyalo ga iringa kanyo iringo ka in kamano iringa kanyo ka in luonge nango ma waluongo ni mountain climbers to eno target mano pod target ich donge to eno target be onyawacho o target del ten kech ibro winjo sami bet ga kai kimake kai no ok en gino mayot timo kendo ibro winjo ka dendi ong'enore nikech iwinjo ka ratil mar nie badi to yes bendi nyalo ga keto lweti no piny kanyo mus kamano ai ti twist koni mano oblique awacho oblique muscles moko mag side ka i twist mos tu bas iduogo malo inyalo combine gi onego beni time didi mano daktari giduto te wacha gi squats weche mag leg ka to koro mar ng'ado ich gi mano lure gi level mari koro ka in beginner abu nyisi ni watim kata repetitions gi ka en mountain climbers cha watimo pagariyo sets ang'wen manyiso ni watimo gi apagariyo wayueyo kendo watimo pagariyo moko wayueyo ding'wen ai to wadonje exercise moro kendo watimo kamano iwacho ni inyalo alternate mar mountain cha kachiel kod moro ma kendo twist ma iloko inyalo alternate gi koro kalure gi instructor mari ene mogo ong'eyo kaka onyalo combine nigi kaka itimo gi yore mopogore opogore wadhi kidieny machielo wase target tielo wase target icha mabende waneno exercises manyalo romo ariyo koro kon mane mabende wanyalo target ne jogo machako wanyalo target shoulders so shoulders body weight shoulders nitie gino maluongo ni prison push up manyiso ni bro dhi push up ichi push up achiel
iduogo malo, ichung', ae tidio badi malo kanyo ero. Mano target shoulder muscle. Wanyalo timo ang'wen. Wanyalo timo. Ariyo, adek, ang'wen, mogik abich. Mano waluongo ni prison push up. Moko waluongo ni plank taps. Koro plank taps wabro dhie plank. Mano pod wa target shoulder marwa. Ae tirie badi malo, achiel iduoko piny. Ariyo iduoko piny. Adek iduoko piny. Ang'wen iduoko piny. Aye. Mabiro nito kora bro excuse. Akiani bro nyalo timo diamond push up. Beti boacho ni mano. Koro mano lurega push up gi ng'eny. Push up gi ng'eny to gi target kuonde mopogore opogore. Koro nitie diamond, nitie two knuckles nini. Watima ne diamond kata diamond. Diamond iketo lweti. Igoro diamond kamae. Ae tikete piny. Kiseketo piny, tikao kori, iketo kanyo, tiduogo malo. Ipush oko, idok kie. Piny, malo. Push oko, idok iye. Piny, malo. Sami timo mano, itaget shoulder muscles magi. Kendi tiago gi. Akiani moro pod nitie widwa ni wadhiye. Ake gimo miyo beti oluoro mano tane apani eno nyalo time maber bende mar diamond no. Wang'ene wanyalo teme to ketema ne beti mondo mimi nyimine mijingo mar timo. Mano diamond konye kod beti. Eni timi didi daktari? Mano beti mana kaka wacho cha. Kolure kod stage ma intie. Kolure kod stage ma intie. Nitie jok manyalo time nini di 20, nitie jok manyalo time mana di 4, nitie jok manyalo time di 10. Koro kalure gi stage mari. To onge namba marach kata maber. Okay. Mana minyalo timo cha. Itima di nyaminwa? Adung na rita. Oh, irita. One. Up. Mani no wani diamond. Oko. Let us just do the last one. Up. Out. Up. Nice one. Erokamano. En chedo mar Penj Laktar biro ni achiel kachiel ko kale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Levi kachiel kod Betty mabende konyo wa mondo mi ine kaka gigi timo mondo mi ngima ni obed maber. Daktari waseng'eyo kacha kaka inyalo target dier ng'ei, kaka inyalo target tiende ni, kachiel kod muscles mag tiendi, mag bam ni, kachiel kod muscles mamoko, kachiel kod kagok. Mag tok ka bende awinjo ni ber ga ka ng'ato timo mondo mi toke kik bed kod chandruok. Kata kamano waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kik dhi mabor kata matin kik isudi. Ramogi won the CBK Music, and we wish you a happy New Year. Yeah! Woo! Omiyo koro chakre sani an abiro tuwe ikae nyaka seche ma wan wabiro tieko arus ma kawuono ni. Jalur ragayot kapenyo ni to kang na wuok oko to ibro nena ng'o. Nyakwara Mogejwa oganda ya mabo nochako kaka jaywarimba Jago rimba no matin kanyo waywana. To sani en jaod bura malang'ata. Chieng' tich abich tarik 30 dweni mar 12 saa 1:03 mamidhiambo. Ramogi TV mi sigand Honorable Felix Odiwuor.
wadonjo kanyo en chwero rech, chwero mbuta. Mong'ere kaka jalas kata obwogo owadgi omwanda. Kik bayi kata matin. Nyakwa Ramogi Ajwang', wang' ni pek, mailiet, higa manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar mor gi ilo, motimo kachieng'. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower mwero kaka Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel, biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko higa kaka dwarore. Presenters ma osebedo godo chakre higa, to sani wane giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Co-Local Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, to kod DJ Toma. Chakre sang'wen otieno, kik bayi kata matin. All the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. Senator yango ni bura manodonjnego gavana mar county Mameru Kawira Mwangaza onge teko mar thiche oko. Migao mar thieth motelo e mibadhi e pacho ka iluwe kod ruodhi kod apis ndiko ganda, lipod EACC oyango. Piny owacho chungo lesen mar tich mar kambi nyamburko mar Modern Coast kaluwore kod masira mar apaya manotimore tich adek mar jumani. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Levi kod nyadendi Betty mabende konyowa e ng'iyo yore mopogore opogore ma ng'ato nyalo timo godo orako. Daktari nochako kacha kanyisi wa gigo moko nego beni timo seche ma idwa chako timo orako. Mak mana ni gima wacho mokwongo ni en chaka. Kaito seche ma ichako no tibro yudo kaka jagono mapuonji kata instructor kata trainer ni bro wuotho kodi okang' kokang'. Daktari wadwa ni mondo miwang'iane kaka ng'ato nyalo bedo ni go okang' seche motimo orako. Nikech samoro jomoko kodonjo odno time pile kata dwano time sateni time gokinyi karka godhiambo okinyi karka godhiambo okang'o nego beni ng'ato goyo nang'o. Mokwongo kichako dendi pok ong'iyo kode manyiso ni miye at least ndalo adek kata 4 e week mitimo orako e week. Koro wanya wacho ni watime wuok tich, watime tich adek, watime tich abich, donge wayweyo ndalo moko weko. Mos mar kata wach ni bang' wiga ariyo kisetimo mano manyiso ni dendi koro osechako timre nade, osechako gonyore. Koro inyalo ga timo, onego bed ni ng'at no kaka an kata ng'at kaka Betty timo exercise at least ndalo abich e juma. Koro ndalo abich no bende lure gi to en exercise itime kuom thuolo marom nadi. Ka wadhi wacho ni mandi ng'at no kaka machako wanyalo wacho ni minimum 30 minutes, dakika 30. Tim exercise molure dakika 30 kichake ndalo adek mar week. Kidhi koro kiseyudo kata mana bang' dwe achiel, koro inyalo medo ndalo go bet ndalo abich titime kata mana matin mogik maybe saa achiel. To ka ilure ka in gi advance ong'eyo nikech mano ng'at mosebedo katimango at least onego bed no train kata mana seche adiwa, seche ariyo kuom ndalo abich mag week. To gino bende kaka iwacho ni gik monego bed ni ng'ato timo, onego bed ni iyweyo. Kik itim orako throughout the week. Ni kaka ni chake Monday ni time atima nyaka Sunday nikech koro yudo ka omit ni onyalo ga bedo addictive be samoro yudo ka ng'ato onyalo ga donjo ni makoro iwinjo ka samo kitime chato kiwinji ka in maber. Yweyo no bende wawacho ga ni en part mar exercise. Dendi nyaka mi time mojweyo go nikech kata kana temo ga mondo a build muscle ni ok abi build sama timo ga kama icha. Sama yweyo cha muscle no donge koro nyaka mi dendi sa mayweyo go sa mi timo orako. Yudo ni seche ma ng'ato timo orako mopogore opogore onyalo bedo ni en advanced kata en beginner, en jagono machako. Ntiere kidienje mag chiemo miwacho ga ni ber ka ng'ato bedo godo machiegni mokalo. Aneno ga ka thothne ntiere gik moko ma umadho ga ka udhi e gym, ntiere ga chupni moko ma usiko godo daher mondo wang'eni chupni go uting'o ga yango kata seche ma ng'ato timo orako. En ang'o ma thothne onego bed ni ng'ato kete dende seche mochako timo orako, to en ang'o monego bed ni obedo godo mabor mondo mi one results kata one duoko? Okay, chiemo
chiemo thoth lakini samiti morako dendi nyaka dwar teko motimo gorako no manyiso nyaka chiemo koro nitie chiemo mibro ngato bro kalure gi gik michamo nitiere chiemo ma instructor mari kalure gi dendi bro wacho ni mondo iweri godo koro instructor mari kose assess dendi nitie jogo kaka tako wacho cha nitie jogo mako wetimo rako to gibet gingwon gibet matin nitie jogo mako owetimo rako to dendi gitimre nade dendi gimedre manyiso ni gimedre koro nyaka instructor mari assess manyisi ni in endomorph kata in ectomorph mago to language matiyo godo nini kai kose assess kore kubro wacho ni diet ma itimo ni mae kako nego bendi ndiko ni diet mari mobro chamo opogre gi mara man bro chamo tinyalo yudo ka chiemo ma ngato kweri ni mondo kik icham ka e mani nyisa ni mondo timre nade koro onge chiemo ma general mwanyalo wacho ni mae en chiemo mar ngatno matimo rako to mae en chiemo mar ngatno mok timre nade mok timo rako lure gi dend ngato to onego beni kata kionge ngatno ma traini dhi hospital mora ipenji nutritionist osiptende duto tinyise nada chako timo rako ere kako nego kineno dendani kata kipima ere chiemo monego beni timre nade monego beni achamo to gimoko nego beni achamo shida ma watimo ni dhano dhi e social media odhi e Facebook odhi ango to yudo ka ngato ndiko gik moko kanyo to dwani to okong'eyo ni ento dende bro respond nadi gi diet plan mokete Facebook kacha mano gimo onego beni wawe timo onego beni ndiko ni diet chiemo michamo kalure gi dendi kaka ini wuon to chiemo onge chiemo marach gi chiemo maber as long as ni en gimo ka affect dendi kata thundi mag dendi kalure mana gi kaka goal mari ke sami chako timo orako nyaki bed gi goal ango ma atimo orako ni mondo timre nadi adwa bet flexible ko sadwa na bed mayot ko sadwa na bed gi muscles madongo ko sidwa ng'ado ratil koro neno ka wacho ni mondo dhi cham bananas mang'eny gi avocado ni mondo rew gi kumora achiel to initemo ga golo ratil dongi mani ngana wuondi kendi wuonda chuth wuonda kabisa beti in bede kor wago e kodi mbaka matin okinyisani kaka nyadendi ango momiyo ni paro mondo michak timo weche magorako mana matin kae to wabodonjo e twak kaka wamedo sudo erokamano ahinya nasetimo orako for about 1.5 years nachako ka nadwa lose weight na yudo nyathi koro dongi ng'e kaka ngato yudo nyathi dendi medore nikech dogi bende mit sechego ichiema koro denda no medore kaka dendo medore no aneno ni onego atim ane gimoro about this tema adonje gym moro mana mantie around area wakanyo koro achaka timo orako achako for a few months achako neno changes then kaka aneno kamano aneno gini kare mit kamae koro kaka nanena changes no kaka adhi mbele godo koro nyaka sani tinde anyawacho ni an advanced level orako kanyo kendo en gima ber ahinya erokamano nyabeti samoro ngato neni to kaka weche mag gym kaka kor gwengwa goto nyuongo dala wen goto nyuongo kuma dhi ude gym machiegni onge taneno chendo ni odiochieng makawuono adwa ni mondo mi achaki Dr. Livi no wacho ni chaka adwa timo nango antiere kor gweng ka adwa ni mondo mi exercise aonge gi instructor aonge gi trainer inyalo nyiso joma mine kata jogo madwaro chako mondo mi otim nango anyawacho ni exercise okochuno ni nyaki dhi ting chuma e gym nitie gi many ways minyalo work out godo inyalo wuotho kikibeda bede ot that kind of lifestyle ok ber ahinya koro iwuothi idh stairs ringi and jok manigi access to internet inyalo dhi e YouTube nitie ga workouts minyalo timo from home so the other thing YouTube itigi workouts go and gigo tiyo gande mana kaka ne Dr. Livi wacho ni samoro ji ng'iyo ga internet mang'eny imbe ujo kimulo internet iwacho kacha ni samoro idwani mondo mi ng'adi exercise moro naneno kupimo ka amar mountain climbers akato moro machielo chama bende ng'ato twist kama ni mondo mi ng'ade iye to ntiere ga yore mabendi wacho ni inyalo madho gik minyalo madho to ng'ado ich in kaka ng'ama miyo mano yudo nyathi to ni dwani mondo mi duok dendi obed maber ayudo ka thothne ich bende bedo ga maduong' del bedo maduong' ne joma mine madwani mondo mi ng'adi gi to gionge gi gym completely joma adwani ong'adigi mokwongo iwacho gani exercise and 30% and then the other 70% is what you eat koro nyaki ng'i gimichamo ka intie dala kacha kikithatho achiemo like ichamo gimoro amora nyaki chiem gi chandro especially ka in ng'at madwa lose weight nyaki chiem maber ineno ntie chiemo moko ma kikichama ahinya
Kaka anyalo wacho mano from my own experience kaka na manage ka I lose baby fat ma kata iya be noktin gande after giving birth ng'ani ich biro koro nyaki bede gi milongo ni calorie deficit koro kidwa lose weight tema e jikon kacha kanye kuma siri kiki bili ero kama nanya beti wachimo gik miweyo wagodo odiechieng' makawuono kaka daktari oyawacho ananyako nini chaka fitness mitainya kise donje nena change ni tibo neno change no kiki give up donji chaki continue bed consistent timeatima pile ibo neno change it will come asante sana consistency tendeni time mokiol kata matin daktari wach mogik miweyo wagodo odiechieng' abro wacho kadwoko penjo mi penjo mogik no ni nitie gik ma ng'ato madho wacho ni golo idonge mano waluongo ni shortcut the other onge concussion mangato bro mini mondo madhi mondo iyo temre nade odog piny the other gym kata man ngat mongeyo gik ma kaka bro puonji ma bro traini mondo igol fat no e yo moro makare gik ma shortcut go to bro yinyi nikech nitie chemicals ma ngato nyalo kokot to mini mondo madhi konyisi ni timo detox donge wachana na mambo ya detox be a gym mondo timo exercise wach mogik daktari wach mogik maweyo go jini sani wane Christmas kendo wa celebrate mang'eny to ka wang'iyo weche mag fitness kata mag orako gi anyalo mana encourage dhano ni mondo chak timo orako dala kanyo gima in godo kata manen ringo owachnu ni okochuno ni nyaki dhie gym mondo ketimo inyalo riembo ndiga mano duto gin exercise koro chaka kisechako to wabro konyi to bende inyalo manyowa nikech be wayudore ok ni wala Instagram, Facebook gi YouTube ibro yuda @psychofitness with Juma to namba bende inyalo goyo mar fitness opogre gi moko kande waluongo 0717487624 ka in within Nairobi tinyalo manyowa kuma wantiere kendo wabro train mano no na biriyo 1748762 yes en giko higa daktari samoro ote mar higa manyien ne johera mar chenro mar penj laktar waero gi ahinya kendo gimenj winjo chenro ni to kendo puonj mang'eny biro chenro kae ma kelo gi lakteche mopogre mabeyo saidi kendo simbe mwayudo ka wuok dala kacha gin simbe mabeyo kendo dhano konyre koro giket wede gi bende odne penj laktar kendo dhano mondo konyre duto to wa take care of our mental gi physical health beti wach mogik katieko anya wacho ni adoko erokamano ahinya kuom opportunity mar bedo kae but above all jok ka in dala kanyo idwa temo working out kikiluor ting'o chuma kisechako kikiluor ting'o chuma mane gima nyako no especially women madwa work out don't fear the weight they are their corner asante sana wacho kata ni don't fear the weight mata echendo ni enandutho tino nyaka kendo odiechieng' machielo iwinjo ni ndiere mag nyasi chiema beti no wacho kata ni kikibila mayud mandasi bili yud sausage bili yud nyoyo imuode yud nyo oganda mano bro chani dalo mabiro nyaka kendo odiechieng' machielo happy new year
In this country, politics is rough. Ngima ne oluorore e siasa, kata bedni oken ja siasa. In politics, you lose your identity as a spouse of that politician. Osechung motegno kod jaode moluor Raila Odinga e lwenj demokrasia ma pacho ka. I know why he wants to take the leadership of Kenya. It is not to